Onyulo. Ibro ketho gino. Ngati. Ibro ketho gino. Bwana ngoma me pile an kamera ka biro od kae. Amera ni mabiro gi wendo. To nyaka chiew kama churumo. O machurum. Mana machusikuru mori ne bwana. Sana fwenye manege bedroom. Machurum. To America. Nyoro ne wa America. Malo nyoro na America chietho. Mena matero kara chietho, macha ka chietho mer. Macha chaya. Bwana nyoro na duka mer makura duka donje bucha kacha na dwari ngofu, adwaro gine. Adwaro thiang full. To ni mer kure. To ka America Kariobangi Civo stage kacha kama JAKINDA bar and restaurant kacha. Oh. Ka musika juu. Ka musika. Ni musika juu. Nge jarando ba. Jakom mar weche manon. Tinge nade bwana magsipe tini madhokongo. Amano siepna. Ni madhokongo, ang'o miyo ka ing'edi gi jok ma uso kongo. Ok ang'egi. Kacha nitie omera kacha masore moko dugo biro kacha. Neke agine, neke wacho ni gin gi Aziza Dina. Gidugo gi daima. Gin madho mana ram. Kare nitie kongo mero bilo ni ram. Ani meduga ramo. Luka ngiso gini ane madho mene gine. Amadho mana gine tei mima to gin nyaka gitei nyaka uso nyaka tei kendo bewe katika kiwe na wuondi kana ba ko chine mose ka judi won kanyo adwa wuonde ni waketore thineno delivery kita matamani kade boga ya boga nia adwa msinga chiel kanyo usechopo idwa vinje number 907 0740 544 431 yo ga number no 07 angowa yo ga number mose ba Safaricom ni 0740 54 44 31 mana bane gochini wunji kata ni kikimulu inena mana chem na wene hello mose maxidwa we kodi kae maxidwa wacho ni wadwa biro mer kanyo wan gi siling 1000 Jack. Ket ne jiringo kanyo mochiel Galia. Wacham giringo no. Alright, sawa. Aketo ni pesa no sani, aketo ni. Choka ket ne bagi ne pesa mtimo na. Onyulo. Musika judi musima na. Onyulo. Musna nyako mane lavino. Nyako mane. Mane lavino. Bana masikari ma ko ngadier bwana mer.